Warwako kendo ni joluo e kaunti ma Mombasa koro kwayo josiasa mosechako timo kampein machon mondo mi oore mos kendo giket maino e chenro mag dongruok mageto konyo jopiny. Kane giloso Mamba manie Nyali e nyasi mar loro higa mane okelo kanyakla joluo modak Mombasa, mane en jaod bura ma Nyali Awiti Bolo ojiwo oganda luo mondo oket maino e chenro mar nyalo miyo mar kelonegi dongruok. E sechego bende gikwayo piny owacho mondo owinj ywak jo-Kenya kendo geng' timbe mag ndhiyo rowere aoyaye. Piny olokore. Kisungu wacho ni nyaka wa partner. Wa partner gi joma nigi riekni mopogore opogore mondo wakwal rieko koa kuomgi. To wadong' chien. Akwa onagi wadog e tich nikech wan oketwa joma tiyo. Koro wadwaro ni gik ma josiasa gi wacho oripo bed giwacho to kendo gin gik moko ma gitiyogo adier, nikech kineno jatendwa mar Kenya kane giwuoyo kod jatelo maduong' ma marwa mar joluo Raila Amolo Odinga, a giwuoyo to kendo a gin gi dhok achiel ka giwacho ni weche mag abduction gi itemo itieko. To koripo bed na gitemo mondo gi please jopiny, oripo bed ni gima giwachono giwache to gitime. Wanyalo kwayo josiasa, wakwayogi kwadembore ni giwewa matin gi weche mag siasa, nikech pod wan gi 2025, wan gi 2026, ginyalo chako siasa gigo 2027. Wadwaro mondo wan onagi wabed gi hera, waher, watim gimoro manyalo konyowa. Jodak ma Sango Rota mayudore West Nyakach mosebedo kod midhiero mar pi ma ikelo kod pong' mar nam Lolwe ma miyo oyudo ne giyudo kony mag chiemo mopogore kowuok kuom jaod bura.